Jopiny gweng' ma Kamasawa West kochia location e kar chung'od bura Marangwe kaunti ma Homa Bay no monjo tesend obila Mangegu ka giseyo obila ma wuok e tesend obila no kuom ne temo mako rawera moro e gweng' no tok chik. Obila tesend obila Mangegu mane ni kod nyamburko ariyo no donje gweng' no mar mako rawera no, kata kamano dwaro margi no tore bang' jogweng' wuok oko kendo thiro dwaro man gin go kakoro giseyo obila kuom we achije ma onego gimaki to rawera ma onge ketho emane gidwa mako. Jogweng' wacho ni nitiere achije adek madongo e gweng' no ma oolo gi gikuo e yor ang'enge ma obila winjo bed ni mako. Jopiny no chokore nyaka tesend obila Mangegu ka ginyiso ich wang' margi. Wach mano chandowa en wach mar nyithindo mosebedo ka chandowa. Gine anyuolawa no chuno mondo anyuola ogol kata osebedo piny ka mogolo nyingi oko e anyuola kaluwore gi timbe mag gisebedo gitimo. Gibiro gikwale kor gweng' to gidak town. Gima no chuno mondo kaw okang' mondo bi ka police en ne gin criminals to gine mag gibiro gidwaro joma innocent e kor gweng'. To nyathi yuora mimanya makata tere mar ng'ato pok ogombo. En kata gimoro amora michichgi kor gweng' pok ondike. Wachi ni ochanda kabisa. Konywa uru sirikal. Wan matek e kor gweng' nikech nyithindo mokelo jogi to nyithindo mose nyaka kwelo magik moko kwa bed gi kor gweng'. Ko bi many sa 10 ma nyathini dhoot ogwe maka ji onge to dikoro wakia kuma entie. Obedonwa malit nindo tamowa pod wasiko makwa dang'ni. Wach no obedona malit jothurwa. Ne uru kaka ukonyowa. It was because of an incident which was reported at the station, a case of assault stroke breaking, and officers were on operation to arrest the suspect who was reported, but unfortunately the community turned wild and resisted to prevent the suspect to be arrested.